Tarik 9 dwe mar achiel higa mar 2026 odiechieng' magikone koro gol duoko mag penj mar klas 12 manotimo higa mokalo kata higa mar 2025 ka jopuonjre moheo 9,000 notimo penj kata kamano kuom kwanno mana jopuonjre maromo 270 kende emoyudo maksi mabende dhi terogi e mbalariany achiel kachiel. Nyakoromogi parni ma en penj mar adek mogik mar KCSE ka koro wadong' mana kod KCSE 2 mano mibiro tim higani kachiel kod mibiro tim e higa mar 2027 to piny Kenya loro chutho lai mar somo mar 844 ka wadonjo ayanga e laino mar competency based education. Gi thuolo ni nyakoromogi bende iparo ni jonyuol ma nyithindegi biro timo penj madongo ma higani. Ang'eyo ni en gima bende chacho jonyuol mang'eny. Higani wantie koda penj mathoth kamoting'o mano mar KPSEA mitimo e grade mar 6 kachiel koda KILEA mano mar jopuonjre manigi ng'ol kachiel koda penj mibiro tim mar KJSEA. Kabende jopuonjre mokwongo ma chako somo mar senior school donje school chieng' wuok tich juma manyien. Ang'eyo ni en gima wendo kendo kiko it oganda mathoth makmana mosmos ijiwo jonyuol mar mondo miyo bede achiel kendo chik itgi malong'o ne chenro mar KPSEA mondo ne japuonjre kata jopuonjre duto ondikore kendo dhi nyime kod lai makama. Nyakoromogi duoko gol kawuono wang'iane thuond weche. Higani watimo maberie moloyo. Sani wantie gi ng'ama oyudo A, wuoyi mochung' buta ni oyudo A kendo mar 84 points. The secret behind my performance, I can say that at home I was given an humble time to read. Even here at school, teachers gave me humble time and I did my best. En mor kod ilo ne jopuonjre ma oyudo duoko maber mar penj mar KCSE ma higa mokalo. Moyo jopuonjre 700 ok biyudo thuolo mar donje mbalariany ma pacho kam kuom jopuonjre moyo 900 mane otimo penj mar KCSE. 1,180 candidates were found to have been involved in examination irregularities. Consequently, and in line with the applicable law and regulations, their examination results have been cancelled. Jopuonjre 1,180 wit duoko magi oko ka itudo gi kod kuo mar penj mar KCSE mane gitimo higa mokalo. Inyalo oro ote mar puoch gi pak e namba mar ote machuok ma en 33690. Ka kamano bende wanyalo tudore mbui mag oganda kama ting'o mano mar Facebook, mbui mar YouTube kachiel koda mar Instagram, TikTok kachiel koda mbui mar X. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako en ni Momanyi Ashley Kerubo e tilo machielo kendo olombo oganda kod duoko mare maber e penj mar KCSE. Japuonjre no ma jahigni 18 oyudo A plane e duoko mag penj klas 12 mar higa mokalo. Picha machal kod duoko mane yude penj mar KCPE e higa mar 2021. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth ewi wuoth mar Ashley mar somo. E kinde mane duoko mar penj mar klas 12 ma higa 2025 ne ogol kawuono, ne walimo Momanyi Ashley Kerubo, japuonjre mawuok Riat Kisumu, oparonwa wuodhe ewi duoko mag penj mare are primar nyaka sani koro noyudo duoko mar sekondar. Looking back and contrasting, it's a really nostalgic moment. Kowuok e bedo japuonjre mar ariyo maber kod nyako mokwongo e Kenya mangima e duoko penj mar klas 8 ma 2021. Na moja kati walioibuka wanafunzi bora ni pamoja na Momanyi Ashley Kerubo, 27 ni wanafunzi wa makini kule Kibos. Kendo sani chungo grade mar A plane e duoko mag KCSE ma 2025 oyango ni winjo wach, luoro kendo kod mijing'o ema osemiye duoko makamago. When I received my results, I felt an extreme sense of elation. I expected to succeed because I knew I had put in the work, because I knew I was praying to God, because I knew I had followed every guideline that was set for success. Ashley wacho ni timo maber e penj okel mana gi grades kende, to ng'eyo ni keto mijing'o kod nyalo ni duto ema medo mor. So excellence will not be defined by some certain brackets or set in some certain parameters, but in itself it just means to be happy of your outcome, because you know that you have put in the work and that you have
excelled in basically in what you wanted to achieve. Bende okoni loko somo kowuok e primary nyaka e sekondar ok yot. Ni mar skul mane odhiye, lwasi nopong' kod jopuonjre mariek, gino mane ochune ni nyaka olok pache e wi kaka ne onyalo neno ni omedo yudo duoko maber. I would say that many people still like to live in the glow that they experienced, maybe in KCPE. And KCPE is quite different from KCSE. There's such a big contrast between the two major exams. So when you're going to high school, you have to have a set mentality, a set drive, a focus in you, so that you know, as you go into high school, this is what you want to achieve, this is how you'll achieve it, and this is the outcome that you'd want to get. Jonyuol ne Rose kod Godfrey yango ni Ashley en nyathi ma jaluor mohero somo kendo timo nonro e wi gigo motenore kod science. A very excited mother, given her performance. She's been quite consistent in her performance from childhood, and a very disciplined girl, and so the stellar performance that she's exhibited right now. Ashley, she's always had this desire to do some complex engineering things, some science that some of us may not understand. So we feel it's fine if she wants to pursue that. I think she's been looking at a lot of AI. The time she sits in the house, starts doing coding that I don't understand. Ashley nigi gombo mar dhi tiegore e mbalariany mar Stanford kod MIT mondo obed medusa mar mechatronics kaachiel gi astrophysics gi dho ngere. Pursue mechatronics engineering just simply because it combines my passion for designing systems and applying the necessary knowledge that we have in those systems. However, I would still want to pursue astrophysics once I have a good grasp of mechatronics, which I believe lays quite a good foundation. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Puoch gi pak ne Ashley kuom timo maber e penj madongo ma osetimo nyaka sani. Nyaka Ramogi pod wantiere weche mag duoko mar KCSE mogol kawuono ka jopuonjre ma orieny e penj maduong' mar sekondar ma higa mokalo olero safar mar higa kara maggi mar somo. Midhieche magikaloe kod lek margi bang' rieny e penj maduong' no. Jafwamb mar kaunti ma Migori George Juma leronwa mor gi ilo ma jonyuol kaachiel gi jopuonjre nigo e kinde ma gilero somo ma gidwa timo e mbalariany. Penj maduong' mar fundego mag sekondar KCSE ma higa magare kopare kod abich maduoko mare ogol odiechieng' ma kawuono owe jopuonjre malo gana 900 kod keyo mopogore opogore. Jopuonjre mawuok e skundego ma opogore opogore pacho kae orieny e penjni maduoko mare ne ogol jatend migawono mar somo Julius Ogamba. Ma otero ne duoko magi mag penyni, jopuonjegi mamoko kuomgi ne nitiere kod kibaji ne ito duoko ka gitimo tije mopogore opogore ka bende gitero alam mar geno. Remember before the exams zilitoka nilikuwa naosha nguo so I just put them aside. I wasn't so sure kani leo itatoka, but the moment I had the news, I had the CS there, there was a bit tension in me so I just left the clothes, nikakimbia the sitting room and I sat down hapo with that tension na nini. I'm asking myself, what will I get? Buonyo masikul nyirindo mar Kapsabet e kaunti ma Baringo moyudo grade mar A mar points 83. Grace Chirchir masikul nyirindo mar Pangani moyudo grade mar A kod points 81 gin moko kuom jopuonjre morieny e penj maduong' mar higa mag 2025. To awacho ni nayudo A plane mar 84 points. A plane e subjects te amor. Kendo aonge weche ma anya wacho mondo I express go emotions maga. Awacho ni tiyo matek ka ivumilia challenges mantie around ibiro kalo. I managed to achieve an A of 84 points in my KCSE, and I thank God, my teachers, my parents, my relatives for the support. And this is a very great moment in my life. I'm very happy. I think it is one of the best days in my life. I expected to get an A, and I'm happy because I've achieved my goal. When I finished my KCPE results, KCPE exams, I got 394 marks, and I was very happy, and I believe it's possible for me. So when I joined Kapsabet Girls,
I had a goal and I pursued it. I studied really hard. I am so very happy. That exceeded the expectations I had. So I am so excited. My family has been with me. Moko kuom jopuonje ma otiyo maber e pinyni lero ne rieny margi piny maduong'ni ok obiro mayot ka giwacho ni ane ikalo midhieche mopogore opogore e kinde mane gisomo. Though my greatest challenge was school fees, I thank God because He saw me through and I'm very happy. There were subjects which were like very challenging to pass, but Alhamdulillah, with the grace of Allah and my parents' support, my teachers and my classmates also. Jopuonje gi mori ni piny maduong'ni mar sekondar mariga magara ko pare kod bich nitiere kod lek mopogore opogore bang' yudo duoko maber. I want to pursue medicine, and if given chance, I'd like to study abroad. I aspire to be a doctor. Yes, to study medicine in one of the Ivy League universities in the United States, Harvard, Stanford. Medicine, gynecologists, because recently there is a lot of cases of women suffering from ovarian cancer, uterine cancer, and my grandma is affected. So I just want to pursue and know what's the secret behind it. Why medicine? Because I want to find a cure of my mother's illness. Yes, I want to be a cardiologist. People volunteering to help the people who had heart issues, and I was very motivated, and I also want to be them. Kama ni China, kama ni wapi, inshallah abroad niendelee na software engineering. George Juma, Ramogi TV. Puoch gi pak ne jopuonjre duto kawadhi nyime ni skunde mopogore opogore pod medo yudo duoko mag piny maduong' mar KCSE mar higa mar 2015 ka skund nyiri ma Kadika e kaunti ma Migori kuom thuolo mokwongo oyudo jopuonjre manigi duoko mar A-plane nyaka ne chak skundno. Kaka Ifinya Kidilero, jopuonj e skunde onyiso mor margi kaluwore ni giduoko makare kod tich matek ma jopuonjre noketo. Mor kod ilo okwako skunde mopogore opogore kendo jopuonj e skunde bende onyiso mor margi kaluwore gi duoko ma piny maduong' mar KCSE ma higa 2025. Duoko ma oket ayanga kawuono e boma ma Eldoret kotele kod jatend migawo mar somo Julius Ogamba kod jokanyo e sekta mar somo. Skund nyiri ma Kadika e kaunti ma Migori oyudo jopuonjre 2 manigi grade A, gino motimore kuom thuolo mokwongo nyaka ne chak skundno. Duoko makamano wachore ni oyudore nikech maino mane jopuonjre kod jopuonj oketo. Lekwa ne en ni higa ni obede e higa ma Kadika Girls gole grade A plane. To kaka lekwa obedo no, wachopo lekwa. Wan gi nyiri 2 moyudo A plane. Alfin, Varian to gi Jane. Wagone Nyasaye erokamano. Nyithindo ne wan go 590 to so far wasemanyo 224. But wadhi maber to wagone Nyasaye erokamano kuom duoko mosemiyowa odiochieng' ma kawuono. Klas ni osebedo klas ma oluoro Nyasaye kendo gisebedo ka gitiyo matek e ndalo duto ma gisebedo ka. Pok wabedo gi cases mang'eny mag indiscipline kuom klas ni to magi duto te nikech tich maber ma jopuonj otimo nyaka seche masani. E skund sekondar mar Kapsabet ne en mor kod wer tok yudo duoko maber kata obedo ni nitie jopuonjre moko 2 mane otimo penj margi e ute thieth. We had 2 casualty cases which they were sitting for the exams in the hospital because of their nature of sickness. One, we had a student who was a mental issue, Samuel Oluoch, who scored a B, and we are happy. And there's also Masa who did actually under difficulty in the hospital, also 2 of them, and they have been able to meet the cutoff mark to enter university, and that's a success, a big one for us. Anamor kabisa kakadho result mo wayudo e higani. Wamor nikech ka wapimo gigi ni mokadho waseneno ka Nyasaye otelonwa kendo sani sama wawuoye ni results oseduogo maber. Nyithiwa mang'eny mokadho 200 dhi e mbalariany. Downloading process is still on. And from the ones you have downloaded, you are almost halfway. We have several A's, so many A's. And then the B pluses are uncounted for. So this means we have done our level best. Ne en mor bende skunde mag kaunti ma Mombasa kaka Memon Academy kod skund nyiri mar Mama Ngina. Last year we had 5 A's.
This year we are having 7 plain A's and 24 A minuses. It has been a big fight. It has been a trying time, but we really thank God. This year we have better scores because last year we did not have any airplane, and in the history of this school we've never had an A of 84 points. I think that's the highest one can get, 84 out of 84. So we say Alhamdulillah, Hallelujah. We did not just work hard, we worked smart. Komachielo, skund sekondar mar Nyeri mar Mary Hill, mane ondiko jopuonjre 665 oyudo duoko mar jopuonjre 64 gi grade mar A plane. Efinye Kidi, Ramogi TV. Moyo jopuonjre 700 ok biyudo thuolo mar riwore kod mbalariany e pacho kae, kamano jopuonjre 270 kende ema oyudo thuolo machalo kamano. E duokogo, jopuonjre 1932 noyudo grade mar A plane kod A minus. Sharon Ong'ao ni kod ler mathoth. E duoko mar penj mar KCSE mar higa mokalo, mano chiw kod jatend migawo mar somo Migos Ogamba e gwenge mag Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu. Kwan mag jopuonjre manotimo penj mar KCSE mar higa mokalo nobedo gi medruok kipimo kod higa mar 2024. During the 2025 KCSE examinations, 993,226 candidates sat the examination compared to 962,512 candidates in the year 2024. This represents an increase by 30,714 candidates, which is an increase of 3.19%. 492,012 were male, while 501,214 were female. Kuom giduto, mana jopuonjre 270,715 kende ema noyudo grade mar C+ kadhi malo. The number of candidates with direct university entry qualifications of mean grade C+ and above was 270,715. Jopuonjre 1,932 noyudo A plane. Jopuonjre 9,336 noyudo A minus. Jopuonjre 23,990 noyudo B+. Jopuonjre 50,215 noyudo B plane. Jopuonjre 80,681 noyudo B minus. Jopuonjre 104,561 noyudo C+, mamiyo gi thuolo maber mar donjo e mbalariany. Kata kamano, kwan mag jopuonjre mohewo 700 ok biyudo thuolo mar donjo e mbalariany. Jopuonjre 115,801 noyudo C plane. Jopuonjre 120,615 noyudo C minus. Jopuonjre 1,026,915 noyudo D+. Jopuonjre 1,145,557 noyudo D plane. Jopuonjre 1,191,724 noyudo D minus. Ka jopuonjre 47,798 noyudo grade mar E. Jopuonjre makamae bende ok owe oko e medo sombgi ka piny owacho bende oseketo mahino e somo mag TVET kaka achiel kuom kuonde tiegruok mamoko ma gibiro donjie. E duokogi, jopuonjre ma pod hikgi tindo bende medre kipimo kod higa mar 2024. The number of candidates aged between aged 16 years and below increased from 20,546 in the year 2024 to 26.391 or 26,391 in the year 2025. Duoko maber bende nonene kit somo mopogore ka kwano nonyiedhore e lela kaka mano manotimie maber mokalo. 17 subjects recorded a significant improvement in performance, similar to the number of subjects that recorded significant improvement in 2024. 11 subjects recorded a significant decline in performance in the year 2025. The 2025 KCSE examination results have been graded using the reviewed grading system in which the overall grade at KCSE examination considers mathematics, the best performing language among English, Swahili, and Kenyan Sign Language, and the best performed 5 subjects.
Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Erokamano Nyasharon, pod wantiere weche mag duoko mar penj mar KCSE ga mokalo ka 50.46 mar jopuonjre manotimo penj mar KCSE ga mokalo ne gin jopuonjre manyiri ka 49.54 ne gin jopuonjre ma yawuoyi. Kamae koro en tielo mar ariyo ma kwan jopuonjre manyiri mathoth timo penj mar KCSE kipimo kod kwan jopuonjre ma yawuoyi. Kaka Joyce Oduor lero e somo kaka mag physics, agriculture, computer studies, French, German, Arabic kod music, jopuonjre manyiri kod mayawuoyi nokalo maromre. E tielo mar ariyo e historia mar timo penj mar KCSE e pachoka, kwan mar jopuonjre manyiri mane otimo penj mar KCSE higa mar 2025 ni malo kipimo kod kwan jopuonjre ma yawuoyi. E penj mar KCSE ma higa 2025, jopuonjre manyiri 500 ne otimo penj, ma en kwan mamalo kipimo kod kwan jopuonjre ma yawuoyi 490 mane otimo penj. E duoko mag penj ma olanda yanga kama jopuonjre 270 oyudo grade mar dhi e mbalariany, 130 kuomgi gin jopuonjre manyiri ka 140 gin jopuonjre ma yawuoyi. Jopuonjre manyiri 600 oyudo grade mar A plane kama yawuoyi to gin 1332, makelo kwan duto mar jopuonjre moyudo A plane nyaka 1932, ma en medruok owuok e A plane 1693 mane jopuonjre mane otimo KCSE higa mar 2024 noyudo. Nyiri 3650 oyudo A minus ka yawuoyi to gin 5686. E grade mar B plus, jopuonjre manyiri gin 10534 ka yawuoyi to gin 13456. Grade mar B plain, jopuonjre manyiri gin 23429 kama yawuoyi gin 26726. Grade mar B minus, jopuonjre manyiri gin 39429 kama yawuoyi gin 41252. Ka grade mar C plus, jopuonjre manyiri gin 52642 to ma yawuoyi gin 51919 e kind grades mamoko. E duoko go mag penj, jopuonjre manyiri otimo maber moloyo jopuonjre ma yawuoyi e somo mag Kiingereza, Kiswahili, Kenya Sign Language, Home Science, CRE kod Arts and Design. Jopuonjre ma yawuoyi bende onyagore motimo maber moloyo jopuonjre manyiri e somo mag kwano, Biology, Chemistry, General Science, History and Government, Geography, IRE, Gedo kod Business Studies. Kit somo kaka Physics, Agriculture, Computer Studies, French, German, Arabic kod Music, jopuonjre manyiri kod mayawuoyi ne oyudo kwan maromre. Kata kamano, kwan jopuonjre manyiri matin mane ondikore mar timo penj mag tij chuma kata metalwork, power mechanics, sitima, goro kod aviation ne tin ahinya ma ok ne nyal pim gi jopuonjre ma yawuoyi. Joyce Oduor, Ramogi TV. Migawo mar somo yango ni kwan jopuonjre maromo 1180 ne otudore kod kuo mar penj momiyo giyudo duoko maggi. Kwan ma kama odok chien kipimo gi higa mar 2024 kama ne jopuonjre 1284 ne oyangi ni okwalo penj. E kinde lando duoko go, jatend migawo mar somo Julius Migos Ogamba oyango ni jopuonjre go manojuki ka kwalo penj ong'ad duoko gi oko. Lydia Okeyo nigi ler. Kata obedo ni jopuonjre mag klas 12 manotimo penj higa mokalo 2025 noyudo duoko maggi kawuono. Kamago manotimo maber ne ni kod ilo kod mor, jopuonjre moko ne ni kod midhiero bang' rem yudo duoko maggi. Manotimore kaluwore ni migawo mar somo ne ni kod chich mar kuo mar penj, kamoko kuomgi nojuk rando to moko nofweny ni ne okwalo penj bang' migawo no nono ripode mane giyudo kod kaka ne gindiko penj go. Kwan jopuonjre manojuki gi ketho mar kwalo penj gin 1180. E kwan ni jopuonjre mane ojuk aching'e kuonde timo penj ka gajore mar kwalo penj go kwan giromo 764. Kamago manochwal ripodegi gi jorit penj ne migawo mar somo mondo tim nonro kuomgi bang' chich ni ne gin kod gajruok moko mag ochwali mag kuo mag penj. Kwan gi romo 416. Ripode go nochwal kowuok e centers mag timo penj maromo 11. Kuom jopuonjre mane omaki aching', jopuonjre mane otiyo kod simbe ong'we yamo e kwalo penj kwan gi romo 174. Jopuonjre mane odonje od penj gi otese machiko koyie kwan gi romo 512. Jopuonjre 10 ne owuondre ni gin joma ok gin kendo tiyo gi nyinge moko nono e timo penj no.
Ka ripode mane oor gi jorit penj okelo meko mar jopuonjre 66 mane okwalo penj. Jopuonjre 2 ne ni kod otese machalre. Jatend migao mar somo Julius Migoso Gamba e kinde lando duokogo oyango ni migao ok bidok chien e rido chike matao ratiro e timo penjgo, kendo ni jopuonjrego duoko magi koro ng'adi. I wish to reiterate that our stand on the integrity of examinations in November last year, we indicated that there were reported cases under investigation and that action would be taken upon conclusion of the investigations. At the conclusion of the KCSE examination, 1,180 candidates were found to have been involved in examination irregularities. Consequently, and in line with the applicable law and regulations, their examination results have been cancelled. Migao mar somo yango ni jopuonjre 962 512 ema notimo penj kwan mamalo mogik higa 2015. Kata kamano, higa mar 2015 ema ne kwan mamalo mogik ma jopuonjre ne okwalo e penj bang' kane oyangi ni jopuonjre 6,092 ne okwalo penj makamago. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Ne en mor kodilo e skunde mopogore kaunti ma Homa Bay bang' yudo duoko maber e penj mar klas 12 ma higa mokalo. Kama skunde madongo ma osebedo katimo maber e kaunti no ne omedo nyiso duoko maber e penjgo. Jafwamb marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich ni kod ler mathoth. Mor kodilo ne okwako thoth skunde ma sekondar mopogore e kaunti ma Homa Bay bang' yudo duoko mar penj mar klas 12 manotim higa mokalo mane ogol duoko mare ayanga odiochieng' ma kawuono. Skunde nyiri masumbi e kachud bura mar Angwe ne omedo timo maber moloyo e penjgo ka kwan jopuonjre 914 duto manotimo penj e skundono ne oyudo grade materogi e mbalariany. Skundono masumbi ne oyudo min grade mar 9.7 ka jopuonjre mane oyudo grade mar A plain gin 9 ka A minus gin 178, B plus 396 e kind grade mamoko kaka ilero kod japuonj maduong' masumbi Linet Pinosati. Target wa mahiga mokalo ne 10.0 to watemo ng'inyore gi target no ma wachopo mana 9.78. E skund yawuoyi ma Orero, jopuonjre 656 ne oyudo grade materogi e mbalariany kuom jopuonjre 663 manotimo penj e skundono. Japuonjre achiel ne oyudo A plain, A minus 24, B plus jopuonjre 144 ka B plain to jopuonjre 276 ka min mar skundono ne en 8.8. 2025 only 7 did not transit. This makes the performance for this year slightly drop from 9.42 in 2024 to 8.865. That is last year, which is a deviation of negative 0.557. To e skund yawuoyi ma Mbita kachud bura ma Suba North, jopuonjre 483 ne owuok kod grade materogi e mbalariany kuom jopuonjre 525 manotimo penj mar klas 12 ma higa mokalo. Jopuonjre 37 ne oyudo grade mar A plain 113 A minus ka B plus ne owuok jopuonjre 120, B plain 104 e kind mamoko. Ka e skund nyiri mogandi e kachud bura ma Homa Bay Town, jopuonjre 841 ne oyudo grade materogi e mbalariany ka jopuonjre 51 ne oyudo grade mar A minus, B plus ne jopuonjre 222 ka B plain to jopuonjre 365 e kind mamoko ka min grade mogandi en 9. Morgilo bende nokwako skund sekondar ma Wikoteng e kachud bura mar Angwe mane oyudo min grade mar 7.2 ka jopuonjre 105 noyudo grade materogi e mbalariany kaka ilero gi japuonj maduong' e skund sekondar ma Wikoteng Pinto Edward Arum. Mar 24 higa ma the other year higa machielo cha ne minwa ne 5.6 to kendo nyithindo mane watere university ndalono ne 63. Wagone Nyasaye erokamano ni higa mar 25 mane okalo ni minwa odhi 7.2 kendo nyithindo madhi e mbalariany direct gin 105. That we are celebrating today, it was not by coincidence, but because of hard work and
everything that was put in order for us to perform. I also take this opportunity again to thank Mr. Principal and the teachers who are working tirelessly around the clock to ensure that students are okay and in their studies they are well equipped with any form of materials of revision. Duoko mar piny mar klas 12 ma higa mokalo kelo mor kod ilo e mokum skunde manitiere kaunti niendi ma Homa Bay. Skunde mana walemo ngiso duoko maber kelo ngiso mor margi ka gisingo matimo maber moloyo e piny ma higa niendi. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ndikruok neno winjo jopuonjre kar assessments kod penj madongo higani chakora yanga dwe mar 2. Jata tije maduong' mar duol mar NEC David Njegere koro jiwo jonyuol ma nyithindegi biro timo penj mag Kilea, KPSEAT kod KJSEA mondo ket maino neno ni nyithindegi ok odong' chien e chenro ma kamano. Leno maduoko mar penj mar KCSE ma higa mar 2025 kawuono choro piny Kenya machiegni kod loro chutho lai machon mar somo mar 844. Odong' mana penj mar KCSE 2 mano mibiro tim higani kod ma higa mar 2027. Kaluwore kod lokruok makama, sirikal oyango ni ikruok oseket mopie mar neno ni dar makama otimore e yo manyangafu. The government has employed a record 100,000 teachers since 2023, with 24,000 of these teachers recruited this year. A record total of over 25,000 teachers have also been promoted. To better prepare our teachers for the rollout of the competency-based education, our teachers have been retooled and reoriented to the new system. The primary objective is to strengthen teaching and learning in our schools and consequently to improve our education outcomes. This year, we will construct a total of 1,600 laboratories in various senior schools in order to support practical learning. To anchor these reforms on a solid legal and policy foundation, we will soon be presenting a sessional paper and 11 bills to Parliament for consideration and enactment. Jatatije maduong' mar NEC David Njegere olero ni wich bar maduong' ma gin ga godo en weche mag ndikruok ne penj ka jonyuol koro jiwo mondo ket maino margi ndikruok machakore ayanga dwe mar 2 higani. We are going to open the portal for registration in February, and this will happen between February and March. CS, sometimes we get parents calling us a month to the exam saying, I've just discovered my child was not registered. That makes our life very difficult. So please, we want to appeal to all parents. Please make sure that you check with the institutions. If you have a child in grade 6, grade 9 and Form 4 this year, ensure your child has been registered. Jopuonjre mag senior school mokao lai mar kit somo mar Arts and Sports Science ok dhi yudo thuolo mar yueyo kaluwore ni tok donjo school wuok tich penj maggi dhi chakore mana e dweni. Lokruok maduong' e skunde mag senior ma koro kawo kar sekondar masani en ni penj ma jopuonjre biro time grade mar 10, 11 kod 12 ibiro riw mar miyo gi duoko mar penj mogik ma koro idhi luongi ni KCBE, mano Kenya Certificate of Basic Education. Jonyuol ma ende oro kwayo mar loko skunde ikwayo mondo hore kaluwore ni okang' mar 2 mar nono kwayogo dhi nyime gie sani. Nekromogi duoko mag penj mar jo grade 6 mano KPSEA kod Kilea dhi wuok ayanga chieng' wuok tich juma manyien. Jatatije maduol mar penj NEC David Njegere koro jiwo jonyuol mondo tudre kod jopuonj kendo yud duoko makamago e mbui moyiedhi mag skunde. Nyakaromogi mano bende materowa e yueyo mokwongo chenro en maroimore aneno ka chwalo oteka Salibet Nicole Anyango mar Asumbi Girls yudo grade A- e duoko mag KCSE higa mar 2025 mano puoch gi pak kanywero ne jopuonjre ma bende otimo maber. Nyakoramogi ote magi molo kairi ne jopuonjre motimo maber e penj mar KCSE mano tim higano mokalo. Benano kanyo ote mar Belinda puoch gi pak ne Anastasia Akinyi Onyango mano some skund nyiri mar Asumbi Girls kendo yudo grade mar B+, puoch gi pak ahinya. Okumu Whitney Akoth mar Chebisas Girls Secondary School oyudo min grade mar B+, yuduru kanyo puoch gi pak kowuok kuom Belinda Phillips. Nyakoromogi wakao yueyo machuok kikidhi mabor. Chenro en maroimore.
Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Inano. Benda ini nano pichani. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Machiegni kendo weche mamoko en jatend piny William Ruto okwedo jogo mawacho ni omenda mimiyo rowere kaka sir mar ohala kokadho chenro mar nyota tin kowacho ni gin bende ginyalo chiwo omenda mohewo ma piny owacho chiwo. Ruto oloso e gwenge ma Fedha boma Nakuru e kinde manoromo gi rowere 9,823 mawuok e counties ma Narok, Kajiado, Bomet, Nakuru, Kericho kod Baringo ma osetimnegi tiegruok mar yore ma ginyalo timo godo ohala mag yiero. Omedo ni chenro mar nyota en achiel kuom okenge ma piny owacho konyo rowere yudo yore mag yuto kod siro ngimagi. Mupate nafasi ya kufanya biashara. Kuna mtu atakuambia shilingi 50,000 ni pesa kidogo. Mimi nataka umuulize kama 50 ni kidogo, si unipatie mingi kuliko 50? Ama? So this is the design of this program, to make sure that every Kenyan, irrespective of their station in life, can qualify for support of the government of Kenya. Biashara imewekwa na serikali kikamilifu. Wewe kazi yako ni kuona ya kwamba ile biashara ambayo unafanya unaijua vizuri. Usifanye biashara kwa sababu ndugu yako, rafiki yako anafanya hiyo biashara, paka uijue. Ya pili, paka ujue soko ambayo wewe ukiwa na biashara yako utafanyia soko gani. Bidhaa zako ukifanya biashara utauza wapi? Vijana wangu kutoka Nakuru County, what I want to promise you, approach our Department of Trade. Mukishapata hizo pesa zenyu na mukianza hizo biashara zenyu, I will give you a waiver of your licenses. Sawa sawa? Nilikuwa nimekuja kuambia miezi 6, but I will give you the first year of a waiver for licenses fee. Na nyinyi msiniangushe. Duond bura mar UDA oyango ni giseketo ikruok makare ne yiero mar jotend kor gwenge mar duond burano ma ichano bagi kiny ngeso e counties 20 ma pacho ka. Jakom mar kuku matayo yiere duond burano Anthony Moura oyango ni gisetimo ikruok makare ne yiero go ma idhi tae counties 20 ma pacho ka chenro mar yiero dhi chakore okinyi saa 2 nyaka saa 11 ma midhiambo. Oyango ni bende giseketo arita motegno e kuonde goyo ombulu go duto 12,800 kata sen goyo ombulu achiel ibiro riti gi obila 2 kaka yo maneno ni chenro no ok obedo gi tulo moro amora. The people who are going to participate to be elected as our officials in the polling station, they are almost 400,000. In fact, there are 398,000 registered participants for these elections. I'll be getting the results real time. The president, our party leader, will be getting the results real time. Our deputy party leader will be getting the results real time. And I can tell you for sure,
after 10 minutes of voting, everybody in the country will be knowing who and where has election taken place and who have been elected. For each and every polling stations, we have hired 2 policemen. Out of 12,800 polling stations, each and every polling station will be having 2 policemen everywhere. And those ones, so tomorrow we'll be having 25,600 policemen manning our polling station. Each and every polling station, it will be manned by 2 policemen. So we don't expect there will be chaos. At the same time, our UDA voters and supporters are usually very peaceful. Jaod bura ma Suba North, Emilio Odhiambo, lero ni tend duond bura mar ODM timo duto maginyalo mari wewi oganda e chamano kako kang mana ni duond bura no tegno motelo ne yiero maduong' mabiro. Mili bendo nyiso chia kuom ogai manyien mar ODM Laktar Oburu Oginga koran jatelo no ni kod lonye kendo en kod adira ni obiro tayo ODM e yo makare mana kaka ogai machon Raila Odinga. Mili mabende jale kweth manok e od bura mamalo ne olero magi seche mane ochiwo ler ewi gik mane gitwake e romo mane gibedo godo gi moko kuom jotelo mag ODM kamoting'o jagoro maduong' Edwin Sifuna, gavana ma Siaya James Orengo, jaod bura ma Kisumu Ruth Odinga e kin mamoko chieng' tich ang'wen. Romo no nyo wang'iyo kaka wanyalo duogo ji kanyakla. Duonde osewuok mopogore opogore ma threaten ng'injo party matindo tindo. Koro gima nywa biro ne kanyakla ni wadwa winjo niya jok ma wawinjo ka kethni gi koni gi kocha. Ang'o momiyo gi kethni? To ang'o mwanya timo mondo waduogi kanyakla? Omiyo watemo loso kaka jotelo ji kik chuny gi tho. Ji obeda beda motegno. Kendo adwa chako ni mondo anyis ogandawa ni watang'uru ahinya. Sama koro watemo gwere ni to nitie parties moko matindo tindo tindo. Muneno kosewuok e gweng'wa kendo wuotho e gwengewa. Wan wageruru ma chambwa ni ema baba nowenwa ema mondo wategi e girwa. Wadhi kaunti ma Siaya bang' bedo oko mar apise kuom thuolo mayo higni 3 kalure kod bedo maonge gi winjruok gi jatende. Jalup gavana ma Siaya Oduol Denge gikone owuok oko mar lero lek mare malaro kom mar gavana ma Siaya gi otiko mar ODM e yiero mabiro. Kane oloso gi jotende ute lamo e pare ma Kauga gi Hawinga, Oduol oseo sirikand kaunti ma Siaya kuom yulo e tich kendo rem chopo gigo mane gisingo ne jopiny e kinde yiero mokalo. Officially, I am making the announcement that in the year 2027, I am going to run for the seat of governor of Siaya County in ODM ticket. And I'm going to run in ODM ticket. I am going to contest in the nominations, hopefully with James Orengo. Na mimi nangoja ye. Nani broad base. Awinjo ka ngan paro to pogre. Tijo motamre ni gin gidhi ka Wamunyoro kendo gidhi ka Kalonzo. An Oduol Denge kod Oburu Dinga kod Opio Wandai kod kijana mawod Homa Bay iluongo ni Raymond Omolo kod John Mbade kod Atan Meli. Wan wang'ni wawacho ni wan broad based government. Obile kaunti Manandi oyudo sir mar nyamburko magibiro tiyo godo e timo pedha mar yedhe mamero ji e kaunti no. Mabiro ndalo manok tok jatend piny William Ruto landa yanga chenro mar ndalo 100 mar kedo gi yedhe mamero ji e pacho ka. Koloso tok bagoromo kod obile gwenge ma Kapsabet, jalup ogai mar obila Elid Agat ochiwo siem mager ne jogo matimo ohala mar yedhe ma chik ok opuodho kowacho ni ibiro kawnegi okang' mager mar chik. I want to ask the people of Nandi and its surrounding that the business of illicit brew, look for another business to keep you going. We will not allow our society to degenerate and to perish because of ethanol, because of adulterated brews, bangi, and any other unaccepted drugs. We are not going to see a society. We have a country and people to
to protect and to make sure that we have a future. So, as part of our mandate as police officers, is to enforce the law. We are going to enforce this law without any fear whatsoever. So my appeal today is to ask those people who are engaging in this illicit business, stop it. Stop it and look for another business to give you money. I want to appeal to members of the public to help us in this fight. Kawadhi nyime ni ikruok ne yiero mag telo mar Kupet e kaunti ma Homa Bay oserumo. Motelo ne yiero mag jokanyo mag Kupet ma ochan gi kod irani e mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay. Riwruok mar Kupet timo yiero mag jotende mag higni 5 ka yiero ma higani oywayo jochung' 37 malaro lemo mopogore. Moko kuom jochung' ma olap dhogi ndong' ne kombe oting'o jagoro mar Kupet e kaunti no Stephen Yogo, madhi siro komeno, Thomas Odhiambo malaro lemo mar bedo jagoro, Jack Okoth madhi siro lemo mar bedo jakom Kupet e kaunti ma Homa Bay, Ben Obop malaro bedo jakom mar Kupet e kaunti ma Homa Bay e kind lemo mamoko. Nyocha waromo go nyoro kendo profesa no wacho ni odwaro ni mondo wabed gi kwe makende university ka security maka is adequate, but security mar police bende biro. Adwaro ni mondo ang'is jopuonj duto ma Homa Bay ni mondo gibed gi chir ni ka gibiro ka to kwe margi biro bedo, kendo wadwaro ni gibed gi kwe makende. Koro police bende oseyie, county commander gi OCPD oseyie ni gibiro provide police manyalo chopo kata 60 mondo wayud ka police nyalo hakikisha ni wan gi kwe makende. Kaka Kupet members wang'eyo ni yiero ok en gima timore gi chieng'no. Omiyo no wadwaro ni kapok wachopo Sunday to wawinjore e yore ma yiero nyalo dhigo maonge koko. Mano e gima okelowa ka, kendo wabiro ng'eyo kama wabiro time yiero mondo wayiere ni en kama ber kendo en kama owinjore gi yiero ma ka ji chopo to ji dhi yudo thuolo ma gigogo kura maonge chandruok moro amora. Nyakaromo gi kanyo wachako kawo yo machielo. Chenro en mar Oimore. Ramogi TV Oimore Ramogi ler duoko. Owacho ni duoko ma wang' ni omore. Okiwacho nyigi kanyo. Bila Derek Director Konims Academy Kabondo. Wamor kod chenro Ramogi TV chopono yo makare kachiel gi minod Naomi Auma nyar Nyakach Sondu. Poch gi pak ne Liza Chieng moyudo grade B plane e school ma Bernards e dala ma Ahero. Magwambo kawuok Kisau. Ramogi TV neno maler ahinya to bende Form 4 otimo maber ahinya moloyo higa mokalo. Toro poch gi pak ne Makrin nyaminwa ka oyudo C plane. Erokamano ya jotendwa ma ODM koro bagni wakikata ni wawinj ng'a. Oraro wuod Nyasea Jamabinjo Sembo owacho kamano. Poch gi pak ne jo St Jonathan High School kuom kalo penje. In bende okiweyo nyigi kanyo. Ramogi saa 3 gi dakika 46 wadogi weche mag tuke kikidhi mabor. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Would you like to work in Dubai or Saudi?
Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. January isn't about stopping everything. It's about stepping into something new to clear your mind, refresh your energy, and reset your perspective. This January, reconnect with your rhythm in Dubai, a city designed for contrast, beauty, and effortless discovery. Enjoy 4 nights in Dubai from just $1,365 per person sharing, including a half-day city tour, marina dinner cruise, and a desert safari. Experiences that stimulate senses, restore balance, and leave you feeling renewed. Because sometimes the best reset is a change of pace and a fresh perspective. Start somewhere quiet. Restore through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Dial *812*784# to get a classical as your skiza tune. Bro manunga moro ni message minyera nyerani. Ai message faro kama lomba. Okay mi asome albe lomba. Kilo so message na. Oh kuro nyiro sasa kuro ni messages donge. Nyiri mage keno message odonjera nyesi nyiri mage keno. Kido chako na iga gasira donge mo. Ah ne wekti udundi malo ene ngoma rach kodi. Kana mi asoma ngomi pando. Ergo so meara. Karamana made mane wish happy new year. Eh kure mabila dwaro no wish ni kora moga juang. A happy new year. Emesawa mar weche mag tuke ni club mar Bidco United owuok amodhi gol achiel kuom achiel gi club mar Sofapaka e tuke adhula lig maduong' ma pacho ka mano Kenya Premier League. Komachielo joloch mokalo Police FC oyudo thuolo mar duoko points e kindgi gi klepe mani nyimgi to kuok amodhi 0-0 gi club mar KCB FC. Jobundego omako thuolo mar 6 gi points 23 points 4 to club mar AFC Leopards mokawo thuolo mokwongo e chung' mar klepe. KCB maetayo gi Robert Matano omako thuolo mar 7. Nafasi nzuri. Nafasi mpaka ndani ya kamba. Wamerejewa na mafuta wa big. Walinzi wale walimwangalia tu. Club mar Arsenal oyudo thuolo mar medo yawo points e chung' mar lig piny mar Ingresa to kuok amodhi 0-0 gi club mar Liverpool. Nyaka sani Arsenal omako thuolo